an George Amolo. Koda Riwruog okinde pacho kaendi mano LSK koro chako chenro mar neno ni yiero maduong' mabiro ma 2027 obiro ta e lwasi mar kwe chutho to e kaunti no ma Kisumu, chenro mabende ne gichako e kaunti no ma Kisumu kokalo kuom achiel kuom jokanyo magi mabende en jatendgi mar LSK kaunti no ma Kisumu, Sara Agong. LSK dwaro neno ni jokanyo duto biro nywako lwedo mar neno ni Kenya obiro otayo yiero maduong' mabiro ma 2027 e yor kwe kendo e yor ratiro maonge tulo mora mora. Agong' no dhi nyime ko olero ni nyaka sani gidwaro neno ni bende gigo madwarore mondo mi duol mar IEBC obi ota yiero ma kamano e yo makare omigi kaachiel kod neno ni bende lwasi mar bedo kod twak ma kinde ka kinde e kind jokanyo kaachiel kod IEBC kod ka migaono mar arita obedo makare mondo mi kik to mora mora kod katulo bedie e yiero onogo. I believe that this project is so timely based on the recent events of the by-elections. We are seeing that there's a trend that we are trying to avoid, which is violence related to election. We are hoping that we are going to sensitize community members, we are going to sensitize advocates on the importance of peaceful elections, and we hope that the link and the bridge between the advocates and the community leaders would safeguard the entire community. The discussions today also just suggest to us there are still many other gaps in Kisumu County that need to be addressed. Like for example, we need to now have opportunities to have engagements with duty bearers, IEBC, the police, other administrative officers.